Nikech ing'e ni seche mowuoyo oluongo nying jotelo moko to ok ji te. Owacho ni wantiere ka Babu Owino omosou, Sifuna bende omosou, ok owacho ni Atandi omosou. An aparo no Omiyo apenjo ni gini barore. Apan kanyo to imosa nikech ang'ano ka an official mar I'm not elected leader in Nairobi. To ok nikech nitiere pogruok. Ah, ah. Nitiere team mar Joma nowacho Ojende, joma nowacho ni omosnego gin leaders mar Nairobi ka. Donge donge Sifuna en senator mar mano Nairobi? team mar Ojende machalo ka gima mago e joma oyie kode to nikech mokwongo Sifuna mimoso ni nowacho maber ni en oyie kodu e weche duto te lakini wach mar siro ker to ok oyie. Okay. To un uwacho ni udwa siro To mano ker. right Koro mano mare. pogruok. An aneno mano right mare. Nikech ing'e ni en gi reasons mage. Maybe ok one ber siro ker kaka Sifuna. To mo, party members mang'eny ka wan to waneno ber siro ker en gima ber. Koro en kokone to en ng'e ni obro obowewa to wadhi adhiya ir ker to en odhi woko. Koro ka Sifuna owuok e party, mano ok nyiso ni party gore piny. En mana ng'ato achiel. Kowuok donge owuok kaka to jomodong' dhi mbele. Babu Owino. Onge, eh? Babu Owino. Babu Owino donge ja ODM an pok awinjo kowacho ni odwa wuok e ODM. Ma un kaka ung'e ni onge muchni moro amora. Ing'e ni Ing'e giwacho ing'e ni ng'ama seche donge Babu muparo Owino ni onge lweny Babu ei Babu chama Owino ka. kata Samuel Oseni odwa ni mondo obed party leader mar ODM. To en en ja ODM. Kose? To ka ji biro dhi NDC mo otemo bet mok ok oyudo. Koro eka biro ng'eyo ni ok en ja ODM. But as now an apani en ja ODM who is just trying to express his interest in a position in the ODM. But gima insist ni kata mana Babu Owino kowuok e ODM kata Sifuna, ok apar ni ODM nyalo kethore ni ng'ato achiel owuok. No. To koro king'iyo gini,